en nyathini. Bolo kede. Wanyia kaki nende nyiero, inyia kaki kuru na. Ne matini. Aweyo nen mari. Nyahero. Aruda. Na dia ada gol kabur dogo lagi ni. Ai. Kawuono dichieng' kawuono ni aola kena de timorana. Kani utoni ade atimorana yawa. Okane kawuono aola kata giwuok e dhoot adwa bet e dhoot daka. Kane kuma nyalo dhi go sani dichieng' sani aol. Atim nang'o? Skari moro nyocha ng'iewo takia nyocha kete kanye. Nyocha keto skari no kanye. Nyocha keto skari no kanye. Hata mama wiya seche moko kutiga kena anga gi obwongo machal nade. Jok moko timo obwongo malata keni mara ni tema chal nade. Dako wada midondo ria donda kini yango motimore. Nyahero. Antie. To nang'o? Aling ma. Intie. Antie. Aneno ka intie. Iriyo nade dala nika. Ariyo maber mana in. To di wuo kendi yango mara. Sikari moro nyocha ng'iewo. Asemanyo dhako wadwa asemanyo. To kwende kiwuok to dhodi ni igo kigo. Ma dhoti koro dang igo to nyithindo nitie. Dhot mantie be igo kiful. Ok go koro kaka kawuono dang igo nang'o? Nachako winji mana giera ngai kucho to kidondo rima idondo rachon to mama. Ako motimo kawuono. Mara chapa para kuma sinaketi skari no wagem ni kom. Gem na kom osiepa. Taruda ni kawuono ang'o matimo? Ang'o matimo ruda ni kawuono? Bedi Nyahero. Osiepa ang'o matimi kawuono? Nade nyathiwa? Ne kaka irwakori. Ne kaka cham. Kata an malielu wiya ni kora ingi bai. Kendo wach mane? Ok marach. Dala ni ka idake nang. Donga daka maber. Eyo mano. Kaki chal ni wacho ni dake isuko bama. Go baba ne kaka irwakori. Yato Nyahero donga chiwo luor ne nyaka oda ma dako dong ko dako nyaka luor no ko twe suka. Ichiwo luor ne odi. Ne. Aruda. Ang'o matimore ya mana malifi. Ok anyiri marach. Be nyi winjo gima nyatimore bura? Kanye? Bura manyo adhi mar kosani. Ang'o mano timore? Konga gi ulo gi ne olo. Gi kungo. In nyokido pesa. To donga na yudo mathin. Gi kaka nyawinjo ka mon wuoyo kuomi ni imiga pesa to kichudi cha. An yude mana 50. 30 te? Yawa. Nyahero. Tindo ni yolo karang'o momiyo mi pesa. Wada Nyahero wada sani an gi ting mapek mok anyal chulo pesa. To churi ni dago nang'o? Wada ting man ge oda ka. Adwa nyisi gimoro kawuono. Churi nya neno kamoro. Kiki gola oko. Ni neno kanye? Nyahero wachana di neno. Wuondi ni dhi puodho to nitie kuma nanene. En ga bidi moro mbele kacha cha. Wacha ni kuma nene. Ok anyal nyisi. In gi chunyi maneni no mondo ka ochak taliti wacho ni ok dako ni nitie mon moko minyatimo ne gik moko lakini in never. Nyahero isepimo na kanye? Isepimo na kanye dako dong iwacho dong ing'eni biro ka mondo wakonyre. Ok anyal. Gina ruda gi kaka ng'ine. Ma to koro tek mana ne ot medake. Ne ot medake. An ng'eni nyasi kawo pesa. Maseche ko nyaka foundation. Awinjo mateka ot mineno ni. Odni. Dong wich diny mari. Ya wiwi kawan. Ande chuk nyakita ne kaka irwakori. Ne kaka chan. Wote kende ok mach kata gi law. Itwi suka ka dhako muti. Mago mon machon ema ne timo. Pare na ruda. Ba chai ga gi chunya. Ani in siepna ta chai gi chunya. Kiki chai gi chunyi. Miya mana advice. Kiki chai gi chunyi. Anto gima dwa nyisi. Churi to ne gi mama moro. Nyasaye gadier. To kiki gola oko. Ino ketika? Emo me bura tama julo nikech apero ni siding. Nyoro nyoka an nyo 130,000. Nyoka na nyo 20. Into do nyi kwa pesa dicha. Kora awuo kodi ti duoro ri na idane. Achunga Achunga be. Keke dhi bedi.
Apenji, mane gima timore? Nyikwa pesa. Tani ndo nyaka kech gi nyithindo. Nyikwa pesa ni. Na 20 kende to notama na nyesi ngalo kabi. Yawa Nyahero wenyiera kamano yawa dhako wado wenyiera kamano yawa. Ndiko no biro ndanyo ni drisni makiyo gi odno. Bebi yo konyi. Ana bedo na chini gik nyaka lengto. Chuo to winjo maber oko. Chuori. Okabi donj, okabi timo timno. Joshua chuori ang'e maber. Kiki nyise. Ok mano ok timre. Kawuono diching ma kawuono to kabi nyise ni nikel ng'ato kawuono. Nyahero nyathi achiel michalnego ka mwanda mawuotho gi tiende. Anu iluongo nyinga pare. Gik ma dhako winjo e ot en mong'eyo Nyasaye go suri ji ariyo gi dhako ne mong'eyo gima winjo dier. Dong wich diny mari. Ne kake chal. Wadha Nyahero. Nie kata dresses gi ng'iyane. Hey. Chaka lok ni kendo. Omera ti gi wiyi to pachi boyaore. Nyana kit rwakruok na. Itwe suka mabede anga gonyi kata suka nini kaka chal ne. Ne skat mirwako skat manet net. Yana seni de class kamano. Omera Joshua chuori. Kata nitiere chim moro manosi ajalma. Okapar. Nyahero. Okapar samoro mano. Na nyisa ni omera chiegi osiep na mede kikitema. Okapar samoro. Manda mana chuora sani. Dongi kaka nodok chien. Kata nosemanya malich. Samoro mano Joshua moro. Ngini Joshua be ng'eni kor gweng' ka samoro gichalo. Dong chuori moro ma stamara moro ma ywadwal malando to be tiende obam ka wuotho to be ok wuoth ga en oreto ga jal mane. Ojo to ka kodhi ga nyaka gikmbe. En ngini kata jakuo ko nyama. Anyalo thagre gi nyathi ka puonje skul adhi go mano tongo to dichuo to. Dong wich diny mari. Yawo ito nyathi dhako wadi. Wich diny mari omiti mori kamano. Ng'eny bende ber. Ng'eny ber. Dionge doka ng'eyo weche go. Onge na setemo gani moda kwani ga siri to naluori nikech sa Joshua boyingi o mama no tingo ni Nyahero mano nyisanya omera to kiwacho tabro go mari nyaka gi Joshua no te ok wanenore sawa ero kamano but adi wuoyo gi jobura kata kibro chulo matin to kanta ane jakoma kanyo ne anwa wadhi anasekelo ni udaku mane an go duogi bed na piny mondi achaka bet piny mondo chuori oyudaka hey chuoro to yango nena gi chuoru no chuoro ok bi yudi Nyahero nyathi dhako wadi golo doke ita igolo doke ita sebedo ka athagra gi nyathi ka to dichuo ni ng'ato to yudo pesa to binge ko wuok ka wuok sa 12 okinyi duoke sa 12 no dio oduoko to chieme modwaro se moko ngene medo ga energy a lot of energy can come anyhow surround you there work anyada why do go duk igisugo ya wood awiti dan wena ga kada ji magwangi to giya he to waya ta jaja ga ji wo kinera manene makoro one go o vitu rigo mera ya gita gitigo imama koro wa madire koro chot mera ko ni oh ya ko gine kola wai do go wa oh si tu imama kama ni taisi nawe milele kwa sasa da ko bet ni ko salo anya tat da ko serious ba ai my senior soldier bado jamaliza pukitieko ukitieko to weche tek dala kocha malich in fact ni chako Kiswahili ni dwaketa at dangerous because you know me with the Kiswahili we are not rhyming at all but imadwa ngisi da ayudo mama kuodhi kakitiyo matek ni to mama kuodhi parie wacho na aratego ay iratego mani mi pakri kin mano to dong in miwacho kidi mama wacho ni nyocha nyionu ringo last wapi mago be wacho ayudo gi gin Nyahero ka gikuodhi ni ane masani inena egwenga dad wirach iwacho gik moko ma nonsense maonge mama kuodhi niya pare ni iduogo ot
sa 12 iwuok sa 1 to onge kata chiemo mimi we jembe mondi pare ni kaka itiyo matekni kiwuok iduogo to onge gimiduogo go kore ambe ashanga emomiya biro mondo anyisi pare ni mama kudhi parie kendo wacho ni ok inyiew ne kata law gino nyane wango ya kata seriously kendi nyani gino dad gino miya chwanyra gi mama seriously nikech ngeni adwa mondo miya statement one by one nyaka nyochi iya Nairobi you are rodho wing your wife just come slowly then my mind can absorb what you are saying surrounding your big mouth. Hey, my dad, you know better. Yeah, and again, I'm a senior teacher. I was taught to listen and act. Yes. Continue. You know better, dad. Hey. Okay. First of all, mama, wacho niya, iduogo ot sa 1, tiwuok sa 1. Yes, of course. Yes, of course. I'm a man. Yeah, mo kitimga. Owacho kendo ni seche miduogeno, okiduogi chiemo. Owacho kendo niya ni kane giyoro bura kusaru onge pesa mani miye kata di onge bega pesa mimiye yani kata rwakruok ikia okinyone kata law kata di to in kaka in my first born be iparo ni mago gik ma gin no to now why your mom koro dwa temo emomiya kelo ni report emomiya kelo in a public court bana tinye ni Nyahero doge susu maka wuok gi wach kama odhi lando ne gweng mzima dhi ngete ingeni nitiere there some things mo kanya share kodi kaka in nyate matin in fact Nyahero no jo gweng puodhe kendo jogweng kode serious send so many women man in this village send it back to their fathers home odwa ni mamu odhi gima neno kote mokacha in imagine wacho ni kata chiemo ikelo ga ot kacha onge parie to kare kayo cham kai to kare nga gini ma consume that food don't one yes one you can defend me in a public court kaka chief barasas nikechi ingeni you are my son my dad but chirkaja I was teaching with you maybe your mom came with you no came with you inside the dad kaka nyathini mari ma awinjo ka gikuotho dhe na kelo ni wacho ni debe na decide kode dong da ulengi wachno papa jito leo kamara papa jito leo kamara kendo ahero joma nigi intelligence mama nyalo timo investigation ginyalo chiko their microphones in future then this spoke them through their speakers watching him mouth in fact I'm not happy man achwanyore ma aset you gi a lot of energy makoro adwa dilala ka bin pod gintie ka gintie pod awe ki kanye awe Nyahero kanye in koro gimeten just continue. You are a man like me. You made the embele ma kendo biro right time. Adwa dina Nyahero odu yinia. Odu yini anga. I'm not just a man. Continue with the work. That in kata kelo ni story maber. Ido gikai ni kibiro ka kikadhi joko ongilo. Joko kilo gibe gikie. Anta dwa ekuti. Anyala si gokara. Dad ni pod nyisa kendo ni achaka go akonye gine gi. Baba ni wa. Abadhi mana dad. En kumenti. Ito keti tichando ri. Lunch en chai gi mandas. Otieno kuon ga pot. Strungi lilo. Strungi lilo. Ada, anto ka ni tado ni change life ni mondo bede kaka marwa. Parne Joshua wirigo. An kata gi momi dak gi Joshua kia. Okabedak gi Joshua. Okabedak gi Joshua. Akweli nono. Okabedak kod. Nango. Wiye modigo. Kwani en mano
Ochuno ni nyaka dak kode. To dong main kode ni gik motimo ni gote. To dong gigo nyocha podakie ka kori nyisa to dong kore ang'e. Ichandri mialo pesa kusalo to chudo betami. Tama nikech nyathi kara alalo pesa na chamo to kara just ne an kinyi bie kata dalana kata sane wadhi dalana. Dok nyanyeo rombe nitie. Oda chose gi Kellington. Ito na e chudo. Wakiam kata lop kabari irwadh go kata. Okabi nyalo. Ne Joshua. Churi biro ana de wada. Kikidhi. Tuk wuogi. Ne kako chalo ko lawo net kwani net be net wango. Biro kaka style mangano kalogo ka. Dongo chai kata mos. Kanyisi ni Joshua chai to kiwi. Kata mos. Nyahero. No Joshua. Ati imo kwani dwangi ya kumi ya tibi ikada rasidulo na gopa. Nyahero apenyi ni ya. Ro ma dala ni siema kake siema eni yauli. Kuseke sibi tango madetimore. Kasi mbitango madetimore. Hello Nyahero, do you know kaka an ngama nigmrima? Ngawa? Joshua. Do you know I'm angry person? Joshua. Dakika ni Nyahero setima. Oto tingene okairo ga weche mang'eny. Dakika ni Nyahero. Ne we mako masila don't touch. Mano mari gi chiegi kuru. Ana biro penjo chiegi pesbura nikech ane jakom. Keke tema e dala nika. Iwinja? Abiro penjo ng'anya ana pesbura. Nyahero, ibiro penjo chiega pesbura. Be seneno ka wi ani nitiere e kor pesa. Bisene no ko go we and kor pesa. Di go teacher di. Ere kaka how comes it discuss again my lovely wife. Hey. Ane no kama my lovely wife of my food. Ane no kama ndio my is not enough for you. I bring another one. Story nani ya anki kola rekoda oriti ana biro nyisi mana wachbura gik manyisi na mano marutie kuru kode atango motimore ya idoke puodho kendo idoke puodho ipe nonsense ipe you kuro kendu not one mondo mi ago to Nyahero no ge kwer basto abari before blood clot. Not one mondo ayike kapod rembre moliet in sort. Idonjo makata wuko. Bingeni assess struggle kodi mara manari. Struggle koda manari tichanda. Waj kisung masirias ok. Sungu bro wilo lewa. Ok trago. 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 Ne iwinjo aruda. Na we luongi gi nying no 10 years ago. Kane chako wacho Kiswahili. Ang'o michanda? Mbona unanisumbua? Nitaka namo. Atagito dako wadubiro odwani mondo mi o break our marriage. Odwani mondo mi o interfere with our love. Kata pesa okiwe kanyo. Amirwa na dia manya chaka ni nimbe kibiro ticham nango. Apenyi. Ilmi kenda kusan maked. Aman mok many. Aman mok many. Nyalo rwako gambut. To gambut dala uko to muchuodho. Kadong chuth. To a man mok man nyalo dhi e farm. Mago mar wuondo pacha. Mago mag wuondo pacha. Aneno ichiegni chako rwako lewni ma anjule. To I will not allow that. Hey, don't joke with me. Being how many cars must I spend on you? Joshua. Wega tema. Waduka ini ka no fail exam mar gini mar bedo mechanic. Dong ka dongan an aduoke school. Aduoke school itu so excel me duoke school itu nitimang. Kiki dua kamang'eny. Gol kom cha iduoke ot. Hey. Anto kibichanda. Kibichanda. Okibichana. Achendi how? Nonsense. Eh. Dide. Ichwe ma chunyi be koro dwa yombo chuori.
Nega sani koro nyaka in fact your maini is fat. Nonsense. Gamna pi amodi. Ni Nyahero video kan yo di chuo main go. Be pada pi no wa kenda. Dogi kwa pi oko aketu ni ami oko. Ko ide nyaka pi dwani mondo warun rekodi. Ami mogi to kachaka nyi kendo. Mana ke ide manyo another husband of yours. Ati yone da ko matek mondo da ko of feel comfortable of feel at the heart or feel how the world rotate nito nini ada dikora ayodo for wood nyakindu dikoro se talo da ko ni seriously adieri mane wan Nairobi kaka ne watalo landlord ma landlord owenwa soil plus building kau gini Golga buru dongo la kidi.